Ai to wapimnwe gimoro. Nitie jomoko e piny kae koro ma joma koro special. Bwana kapok irado gi OG lele ma koro wadwa bongo go OGs. Bwana pok ineno bwana. You have not seen bwana onge. Ai mano to kata kaponi pok irado gi OG original Galdem. En ngini kiwacho gitinya kiwachi gi mosi inyalo winjo kiduogi pe ni oya jamana to chal nade we ni ngama dichwe ma wuoyo kodi kale nyako. Thothgi ya kisumu ojigo original Galdem wiye ni en kokosa ne ngama dichwo kosa ne boyfriend ne tiwinjo kong'isi ni jamana kore kon mani ngeni kwa apologies ni ani koro jamana amedi kuni tiek galot no mani ngeni chwore. Wang'isi ta characteristics mag OG original Galdem. Number 1, gini winja ineno album launch mag thumbe mag jothumgi. Bewe penje yawa ng'ama dhi bire thum gi law album en thum ka thum iwinjo ka orwako sati mondik niya minyono mayom no tienda. Number 2 original Galdem gini nyiri ma very supportive. By the way, gin very supportive. Obido supportive to chieng' miyo ne fair. Mobiro to nyako bi gi friend ne moro. To koko biro gi friend ne no. Imadhi obede kombi obede kodi e tebo kanyo nyiero. Ingeni umadho kong'o to nyiero gi simu. Inyalo we kata manine monyiero kodi. Karo chat gi friend ne moro adhis simu ng'isoni adhis guok koro kopong'o mesa weni dhi yudo. Mine konyiero gi kode e simu imbi ng'eni buonjo nyathini mor ya yudo ywang' na yudo mkidi mamor kare mkidi oji. Original Galdem. Iwinjo ni igoni simu ni nyako mani oro ne fe ing'eni oro fea to simu dhi onyonge mani oro ne OG original Galdem kako nyonge chat simu iduogi dhi yawo mana lete iduogi winjo ni accident moro timore ma chunyi bet gi buok ni yawa to ma accident motimore malich mana dang'o motimore ni nyiri moko no dhi metho na e vasa to gimadho bill mana siling 12,000 to simbe gi otho koro ni wendi mtu wa mwiso to save to. Wawe tieko ni mpaka na ikanyo irado gi OG. Haya namba mugi ni OG otemo full of surprises. Udhi ng'ado room omera ma una ne counter podika uka kifungu mag room udhu nindo Jibuti at least okudwa nindo around udwa nindo Jibuti to be ok Jibuti ni Jibuti kayole Junction ka nyocha no nindo Ethiopia wido ka Ethiopia kare tawel shawa mar Ethiopia kanyo rach koro no neno no nindi kata mana Bujumbura but Uganda nyocha oseninde last week oseninde penja gete mungi nyaka room marach makitanda ne ywak. Ndalo moko nwa rado gi OG moko momba isu to e nguo turare. No mio okina no pimo na story moro ni OG kidwa ng'eni rado gi OG adier OG ok luongo sidwaru luongo ni ile hiyo kitu kuchopo kode room sidwaru kori luongo ni su to hiyo kitu tulale my dear. Una waste time aje. Original Galdem OG. To mana be ka wacho ni nariambo mana bariambo. Unok nyalo gonu story moro to for the sake.